machiegni. Mahauri roge 15 mag jotije piny owacho kama oting'o wasu Kainan kuko ekinda mamoko obwogo bago ng'anyo magalamore pacho kapo ni od bura mamalo puodho paro mar chik mano mar omenda mageto medosuru ne mwandu e pacho ka. Kajafom mara Judith Omondi lero no roge go ne obago ng'anyo kendo wuotha achiel kachiel nyaka od bura magechwe gi chwalo ng'ur margi ne speaker mar od bura mar jo od bura owitoko paro manyiena mar chik mar omenda no. Ne en pangruok wer kod go poro e chuny boma ma Nairobi. Magi gin mahauri riwruoge 15 mag jotij piny owacho ma oramo ni ngang' ok ginisir paro manyien mar chik machano ng'ado atamalo 3 mar osara mar jotich mondo tigo e gedo mag udi. Kotelnegi kod jotendgi ne gichwalo ng'ur margi od bura mamalo mar lombo jo od bura mondo miyo witoko paro no manyien mar chik. And we have gone in and presented our petition to the Speaker of the National Assembly. Tunaambia wabunge wetu, sikizeni ground. Sikizeni ground. The ground is saying no. Elipot manegi chwalo, ging'ure wi wach mar ni kuom higni 6 koro, jotich mag piny owacho poko medo sara kata bed ni podi dhirogi mondo migi chulo suru mathoth. Bende gikoni paro mar chuno jatich gi chulo omenda mar okumba mar thieth NHIF ma ok oriw jogo ma ondiko jotich ok liw kendo biro keto jok mapek e ng'ut jotich ka ng'ado omenda mar wuoth mar jotich poni gi dhi tiyo oko bende ok giyiego. The amended NHIF Act of 2022 provides that every employer is supposed to pay a matching contribution amount to that of the employee. Kama wewe unatoa 1,000, employer anatoa 1,000. Now, they have agreed with the employer that the employer is not going to pay their part, and that is why they are pushing the burden to the workers. Gisingo dhi e ng'anyo magalamoro poni od bura opuodho pend chikno. If this bill, in the unlikely event it goes through, the strike will be on the next day. Yes. And we want all public sector unions to be on the lookout. And let the strike be spontaneous. Yes. If we can be on strike for 1 month, Sakayo atashuka, na akikataa kushuka, tutang'oa miti. We have agreed amongst ourselves. There will be no room for taking envelopes. Everything we are doing for you must be done on top of the table. We don't want secrets when you are dealing with the workers, and especially when you are targeting workers' money. Your money is your money, and nobody should touch your money without consultation. Moko kuom jood bura mag Azimio mane ochopo mariwo lwedo riwruogego kama oting'o jaod bura Masuna East Junet Mohamed kaachiel kod jatend kweth manok e od bura mamalo Pio Wandai osingo thicho oko pend chikno. No taxation without representation. Yes. Mambo ya watu kuamua mambo ya taxes kwa barabara haitawezekana. Yes. Mambo ya taxes itaamuliwa na wabunge ndani ya bunge. Ikiwa mbele ya bunge ya Kenya. Yes. Ya kwamba hii mambo ya housing hii imeenda. We are going to ensure that this finance bill 2023 does not see the light of the day. Bang' chwalo lipodi ni od bura okinyi makawuono, riwruoge mag jotich piny owacho koro diro pira ne jood bura mopogore pacho ka mar golo duoko mogik ewi ka bende pend chik ni owinjore kod piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Parni orwako pachi nyakoro mgaji wang' ewi mago